geto kembe maoko turnover mari mondo mi gini o apply en 100 billion Kenya shillings. Yani nyaka beni EU ohala meloso Kenya ka oingo billion 100. Then kotimre kamano to then at least 15% of tax of profit no nyaka beni madong Kenya ka. Nitiere allowable deductions machalo SHIF gi affordable housing gi kata post retirement medical fund. Post retirement medical fund 15,000 oyeni mondo mi obed deducted. Tiene kane se retire igni prauchiel in kod yonge tich to idwaro insurance tigola lofapaga beach mari insurance mari mano oyeni as a liable deduction. Sama ng'inyo tax mari kaka Omollo to yeni golo mano. SHIF sama ichulo SHIF cha en an liable deduction ing'ade kapok ocharge osuru. Kaka entie sani ikungi charge osuru kokeneno ni duoke. Koro inyi moloyo. Mano koro yie. Kato nitiere ase wacho pension ma 240,000 to 360 contribution. Kato kata ka en dwe ka dwe ne 20,000 ma is liable koro chore to 30,000. Nitiere gimoro na affordable housing relief ma osebedo ka watiyogo. Sani chik no loki housing levy is now an liable deduction. Tiende nango? Tiende ni ka yudo msachi to affordable housing nitiere ye. Ikuongo ng'ado affordable housing kato koki charge usuru. To chien kacha ne ikuongi charge usuru kato koki duoko ni momatini relief mar affordable housing. Koro sani nkecho lok chik tu mondo kete kaka liable deduction. Koro onge tiende bedo gi affordable housing relief ni. Koro bedo ing'ade oko. Kech koro onge tiende. Correct. Kato nitie moro ni withholding tax. Mose bedo ka kelo chandruok ahinya. Kitimo ohala gi sirkal. Kinyo ndalo monego bene ichiwo withholding tax ni. Koro withholding tax ni bende kitimo ohala gi sirkal especially kata marketplace ne natamala beach koda tamalo 0.5%. Nono beach. Ka in ng'ama oko tatamala beach. Ka in ja Kenya ka 0.5%. Mondo mi sirkal ong'e jomo timo go ohala mondo mi ka in ja ohala matindo titimo ohala gi sirkal to bedo mayot mondo sirkal ong'e ni maendi ong'ad e rate makama. So mano bende nitie. To machielo bende ni chik ne wacho ni bang' seche 24 ise chiwo report mar excise levy cha. Sani koro tere tarik 5 dwe manyien. Tieni koro omed tuolo mondo mi weche mag solo osuru obedo maturo japiny. Omi amendment madio jawala. Omi amendment en amendment maber. Kato nitiere ng'ama kamoro isetiyo in jahigni 45 kata 60 ngima ni rach tiko ni kore dwa retire sani kiwuok to kiyieni mondo ikaw pension contribution ni ma ok charge osuru sani chik ne wacho ni because of bad health kata ni tuo to kata kisetiyo ise solo higni 20 pension scheme mari oyieni kaw pension ni ma ok charge osuru mora. So mano bende en position maber. Aya, asa wacho mana mabeyo nitie moro be marach. Infrastructure bond. Oketne tax mar 5% on interest income mi an. Yani ka ikele idonje imiyo ikawa pesa ni ikete infrastructure bond. Awach ni nen kata 1,100. Te losa lufu ni moro apar. Atamala beach idhi kaw mano bedo osuru mar sirkal. Mane makoro medie. Ma kamoro be ninya wach ni mano bet nyalo mono jowa moko mondo ket pesa gi e infrastructure ka. But aparo ni 5% ok ng'enyruok. So aparo ni is a balance of can you work with that. So